Arwakini machiegni nyinga Milton Oching. Jakom duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC Erastus Ethekon oyango ni gisetimo ikruok duto mar bago yiero madundo mochan bago tarik 27 dwe mar 11 higani e yo maratiro kendo mahuyanga. Ethekon nolero ni IEBC dhi nyime gi timo nonro ewi tulo kod lweny manchano muoche e kar chung' od bura ma Kasipul kendo gichano madayo dho jochung' duto ma Kasipul chakre juma manyien ewi wach makamano. Ethekon nogolo siem mager ne jochung' mibiro yudi gi ketho mar muocho tulo e campaigns mag jochung' wetegi kata ng'iewo jogo ombulu ni ibiro kawnegi ondamo mager kamoting'o nyaka gol gi e yiero makamago. Ogai mar obila Douglas Kanja bende nosingo nobila dhi rakore kod ng'ato ang'ata mabiro ketho chik mar yiero. The Commission has undertaken extensive preparations to ensure that we have peaceful, free, fair, and credible by-elections. We have trained the electoral officials on the work they are supposed to do, and we have prepared all the materials that are required for us to conduct and complete those elections successfully. We have empaneled the Code of Conduct Enforcement Committee, which will commence its work on Monday, to summon those candidates in Kasipul and anybody who has information on what happened in Kasipul. They will conduct the hearing, and within the shortest time possible will make determination on what needs to be done in as far as addressing the incidences in Kasipul are concerned.